Duond bura mar ODM owuok oko ka seyo jotelo ma tiyo kod rowere e nyayo tulo e kinde mag yiero mag kor gwenge ma chweyo kelo hinyruok mag oganda. Kaluwore kod jata tije maduong' mar ODM Oduor Ong'wen, nyaka sani giseyango kata giseyudo nyinge 8 ma ochwalnegi kendo ochwalne duol manono mahundu kod ketho e duond bura mar ODM, kendo idhi kawo okang' mar chik ne ji ma ibiro yud kod ketho. Yiero ok tim garungu, yiero ok tim gi beti. Omiyo nitie jogo ma pod ok ong'eyo tiend yiero ni en ang'o, mane otemo rocho weche mag yiero kuonde mopogore opogore. Kaka chama ne wawacho ni ok wabiwe joma kamago odhi adhiya. Nitie kamati ma nyocha oselosi, Central Committee ma chama noloso, ma sani giromo, to nitie nying mathoth mosedhi ne komiti no. Ng'ata motimo crime onge gi immunity nikech en ja ODM. Omiyo loch mar piny nyaka kawne hatua. Emomiyo ne wanyiso jogo tema ohinyore e wechego mondo odhi report kobila omak jogo okawnegi hatua kaluwore gi chik mar piny Kenya. Yiero ok en lweny.